kae ni udwaro mar mondo mi omiu barupe mago mandikou e tich e yorno mongirore kendo iwacho ni permanent and pensionable. Gin ang'o kendo mudwaro mar mondo mi sirikal ochop kare mondo koyaw skunde to udog upuonji? Eh, adwa ni mondo awachi ni wach mar junior secondary mondo mi omi jopuonj ndiko ma nitiere kumoro mondike ma mokwa ni wapuonje yor kojolo. Ok en ng'wech ma wachako sani, ok en bura ma wachako sani, en bura mane wachako higa mokalo. Kendo sirikal osebedo mana ka odino ite ma ok dwar winjo wach mar jopuonje. To wan gi gik mang'eny, okang' kokang' gik mang'eny ma waseketo ma wadwa timo. To gima duong' en ni wadhi dhi e ng'anyo. Mano e gima duong' kabisa mantiere ni wadhi dhi e ng'anyo ne wanyiso sirikal higa mokalo ni mondo gindik jopuonje e yo ma kaka ondik jok mamoko. Nikech wan jopuonje ma jopuonje gi puonjo mana kaka jopuonje mamoko to gi to msara timiyogi matis basto bende gitiyo e yo moro mongowore ma ikia ni kiny pod in e tich kata kiny ionge. Koro gima duong' kabisa en ni kopo ni sirikal ok otimo dwachwa kaka wadwaro to kare ka iyiepo kata giyawe mana tich adi wan koro ok wabi bedo e skul kanyo to kendo ok wabi rito ng'ato ang'ata ok wadhi rito ng'ama opuonje e, e GSS ni mondo okonywa waseikore wasewachore ni ka ok gitimo kamano to onge ng'ama wadhi rito nikech waserito ji waserito unions waserito jonat ni ka waserito jokupet ni ka mondo owuog oko matek mondo okonywa to gisetamore. Koro emomiyo ni neno ka wan waringo e ndara kumoro amora kendwa maonge kodgi kendo kata kopo ni ok gidhi gibiro to wan waseng'ado ni wan koro onge skul mwadoke. Koro waikore kabisa motegno ni kochopo chieng' ma iyawe skul to kaka waoga, kaka waikore no wan wasewacho wacha ni koro ok wadog e skul nyaka chop sirikal miwa gima wadwaro kendo wang'eyo gima wadwaro nyoro ne wan gi ng'anyo ne watero negi barua nyaka e ofisgi ma gi receive ma girwako barua mane wamiyogi koro barua no en clear oriere tir ni wan wadwaro letters miluongo gi dho ngere ni permanent and pensionable terms mana kaka jok mamoko bende nigi eh, barua, barua mawacho no ndigi kanyo under permanent and pensionable terms. Wawinj ane Hesbon Otieno be jalup jagoro mar KNUT. In kaka jago mawuok e riwruok mar jopuonj